Nyakoro Mugejwang' kata mana kineno kata mana wach mar county Homa Bay mano waiver ma bende migi kanyo mar 100%. Ineno kanyo bende mana kaka pile tulipe ushuru tujitegemee ema bende duol mar KRA bende pile ka pile bende paro ne jopiny. Kok mano machiegni kendo okang' machielo ma en chenro mar mbaka oromo. Wadhi nyime gi twak e studio ka. Ka bende thuond wach ma bende wantiere godo en chal mar weche mag ochumi. Ahinya ahinya kotenore kod okenge mag loso budget, jopiny wacho ang'o kaluwore gi okang' ma kama. Yiena mar mondo mi adhi e kaunti ma Siaya mar mondo mi wawinje pach jopiny ahinya ahinya kaluwore kod okenge mag loso budget. Gin geno margi en ang'o? Nyinga iluonga ni William Obat, kaka pile ja bodaboda mariembo Siaya. O kawuoyo e wach mar budget mibiro bi som e Kenya ka dwe mar auchiel, an kaka japiny kendo mariembo pikipiki, gima anyalo wuoye mokwongo en wach mar tich matiyo. An kaka ja pikipiki, agombo ni sirikal oketie oduokie tax mojuogo pikipiki mondo mi wan kaka jogo eko mariembo pikipiki wayudie yot moro matin nikech iyudo ni sani nengo pikipiki obiro bobedo matek chiegni kidwa nyiewo pikipiki to chal ng'ama dwa nyiewo gari maringo go tielo ang'wen. Omiyo wakwayo sirikal ni ka iketo budget to rangi kaka inyalo duok tax mijuogo pikipiki mondo mi pikipiki odogi e nengone moro mane en ga affordable nikech kata sani ng'enyne wariembo pikipike mag loan tiyudo komiyigo loan to kichule tichal ng'ama chulo mtoka iyudo kichulo over 200,000 en gimoro matek kabisa. Mano emomiyo wakwayo sirikal ni ka iloso budget to wan kaka jo pikipiki orangie kaka inyalo duoknwa tax piny mondo mi wakawie pikipiki gi nengo mayot. Mar ariyo, wagombo ni sirikal orangie wach mar mafuta nikech mafuta ni ema riembo economy mar Kenya. Ka mafuta ni malo to gimoro amora ni malo. Omiyo wakwayo sirikal mondo mi orangie kaka mafuta ni inyalo duok piny kata kiduokonwa subsidy cha to duokie subsidy mondo mi ngima obedie mayot matin nikech sani higa mwachako ni en higa matek kendo warido okanda matek kabisa. Iyudo ka wan gi nyithindo madhi e skul, chiemo be wadwa ni wachiem e udi to gigi duto timre mana koluwo mafuta. Omiyo wakwayo sirikal ka inyalo duoknwa mafuta cha piny mondo mi wayudie kaka ngima bende nyalo betnwa mayot mondo mi nikech sani wadhi bedo nyaka gi jo junior secondary gi udi. Ne wang'eyo ni seche moko sirikal biro kawo gi to terogi e boarding to wach ni idwa ketnwa go udi ka to seche moketgi udi ka jothurwa en tich matek idwa ni rang school fees tidwa ni rang chiemo michamo tidwa ni rang gimoro amora gik mang'eny oriti koro wadwa ni sirikal oduoknwa mafuta piny wach mogik mawuoyogo e wach mar ochumi mar Kenya awuoyo e wach mar pur to kod pith wakwayo sirikal subsidy nyocha okelnwa mar manyiwa gi sani nolandnwa ni ibiro mi ji nono to pok ochopo maber kaka ne wawache cha omiyo wakwayo ni sirikal oduoknwae nengo mar manyiwa piny mondo mi jopur oyudie yot e wechego eko mag pur nikech ka manyiwa ni malo to pur bende ni malo iyudo ka jatinga be kobiro puroni omedo ni nengo mar pur nikech korango nengo mar mafuta omiyo wakwayo ni sirikal oduokie nengo mar manyiwa piny nengo mar kothe piny mondo wapur wabed gi chiemo e udi mondo mi kik miwa tich matek ni wadhi dwaro chiemo to wadwaro nyaka kaka wanyalo tero nyithindo e skul mago e wechena Iluongo Moduor, aja Siaka kendo aja Kaluo. To nowachnwa ni mogo duogo piny, me mwaritoga go gik moko kaka ma, kaka gik moko kaka petrol wadwa ni oduog piny. Kendo mago e gik mwadwa ni okwong duogo piny eka piny bedo maber. Kik wuondwa wuonda ni gik moko duogo piny to ok duog piny. Iluonga ni Jojo Chieng', aja Lego Siaka. Priority mara mokwongo i budget ma sirkal dhi timo dwe mar auchiel, onego girangie ngima marwa, giduokie nengo mar mogo chien. To gimomiyo awuoyo kamano, sirkal osegabedo reluctant. Gionge kod agulu margi ma ginyalo golo e cham, gitegemea chambwa. Koro wadwa ni gibed gi agulu margi ma ka kech ka ji, to gilos margi ma koro gikonyogo jok machandrego. Mano e priority mara mokwongo. An gi nyingena iluonga ni Jojo Mondi. An my first priority magombo kidhi som budget ging'iye sector mar education nikech wang'iyo chien kocha e day school nyocha ichulo ga 9,000 to nyithindo mang'eny man jonyuol ok ne nya afford school fee. Koro sani momede ni meaning ni nyithindo